mag thietho injo ni gidwa dhi ng'anyo. Dr. Davji Atela ni kodwa ka en jagoro maduong' KMPDU men Kenya Medical Practitioners Dentist Union kod Collins Ajwang wuoyo kodwa ka en Kisumo en jatend duol mochung' ne jochiw thieth kata National Nurses Association of Kenya President. Erokamano ahinya kuom miwa seche ute. Davji, abiro chako kodi, ang'o momiyo udwa dhi ng'anyo? En ang'o matimore koro? Wach mar thieth noeno ka sirikal ok omiyo teko mane bed ni bedo go. Mano omiyo ka gik moko bedo gi shida e kuondewa. Mokwongo nitiere joma iluongo ni interns ma osomo medicine, otimo pharmacy, otimo dentistry. Jogi osetiekore kuom higni moko, jomoko tieko higni 7, jomoko higni 8, jomoko dhi higni 9. Tiyudo ka mondo gichak tich e osiptende nyaka gimigi license mar sirikal. To kapok imi ng'ato license nyaka odhi gimiluongo ni internship ma en higa achiel kodhi tiyo atiya pile pile mondo oyud license no. Koro sani wan gi dakteche 1,500 mano tiegore higa mokadho. Gisebedo utegi koro wadhi higa achiel. Thothgi olokore aloka jotich kore ute ma gintiere. To kwang'iyo osiptende wa duto te onge jothieth. Koro wasebedo kowuoyo gi sirikal e wachni, nowuoyo higa mokalo gi sirikal e wachni, ne giwacho giboloso wachno. Koro wasebedo kwa gimiyowa geno, gimiyowa promises ma bang'e ok tim. Koro nowacho ni weche mar daktari kosetiegore to beda oko higa achiel gi nus kata higni 2 malal oko to fito chul motieki ok wadwa. Mano wacho ni nyaka sirikal oket priority mar jotiegregi mondo odhi e internship. Mano gima mokwongo. Gima ariyo en wach mar postgraduate training. Wang'e maler ni wach mar training en tiere ministry mar health. Ok neno kobedo devolved e counties. Waneno ka higa sirikal ma national nigi budget mar bilion 140, somoro bilion 150. To e magi te waneno ka neche sirikal wacho wach mar budget cuts. Gima ne ogol e ministry mar health en wach mar training. Koro nyiso ni wan gi dakteche modhi tiegore postgraduate mondo gikony ji. Daktari obed daktari mar mine, daktari obed daktari mar physician, obed daktari mar chogo, obed daktari opogore. Koro ka gintiere skul ndalo gite pesa gi mondo bed ni bed chulo fees mondo gitiegi dhi konyo piny botam chulo. Koro mano wacho ni ochopo sama koro sirikal nyaka bed gi mondo obed accountable e tich monego gimi jopiny. Mano wacho ni nomiyo gi notice nyoro ni kapo ochopo dakika achiel mar dwe mar 3 kapo ni jo interns obedo posted, kapo ni jofini pok ochul pesa gi pok ogol, wadhi bedo giluongo ni goslo. Goslo nyiso ni dakteche bo deal mana gi emergency kende e osiptal. Ok obe tiyo gi timo moko ma onego bed timo pile ka mondo sirikal owach bika. Okay, we are killing a calling.